Ndalo manok bang' od buch kaunti ma Siaya puodho paro mar chik mageto tayo ratich mond liete kata Widows Protection Bill 2025. Moko kuom jotelo kod jolony e kaunti no koro kwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo oru tiayo sei e paro mar chikno mondo ochak tiyo. Giwacho ni mond liete osebedo ka kalo e midhiero mopogore mag kido kod timbe luo machon kaka tere e yor achune, midhiero mar yudo boka mag lowo e kind mamoko, kendo kinde koro ochopo mowinjore gitim yiero giwegi kaluwore kod chik maritogi. Kotelnegi kod jalony e weche uchumi Zaki Masiro, jotelogo nopuoyo od buch kaunti no kuom kalo paro makamano bang' parono rem kalo kuom thuolo moheo higni 13. Adwa duoko ne County Assembly ma Siaya erokamano kuom kalo bill makonyo wa mama kendo midendo ni widows, jogo manosewito chuogi to mon osebet kakale weche maricho. Winjo ni ng'ato no malo e yo mok kare, ng'ato no riembi ma kamano dake kendo koro dong' nono, ng'ato bende jaode no nindo to iyudo kata ni mwandu mane en go koro wacho ni no kin part of ka. Mana MCA erokamano kuom tich mane gitiyo maber, to kopogore gi mano aneno kaka mini kanyo nikech saa ma ji dhi e kura en ng'ama mama, en ng'ama iwacho ni jodongo wadhi ng'iyo karu, to kendo ichak iduogo iwacho ni vijana wadhi ng'iyo karu. Kar vijana bende rito ni bill machalo nade madwa biro madwa konyo vijana ma Siaya, to pod ok wanyal we mok walando ni kura nyaka kaw. Kidwa lok piny iloko gi siasa, to siasa ni kura ni e ok en ni loke gi siasa ni ji dhi e ndara. Vijana ok en mana ndara kende, wawacho ni wakaw kura to waikre, to kwaseikre to wadhi ling'o ni ng'ama wadwaro kata wadhi golo ng'ama ok wadwaro. Waduoko ng'ama wadwaro kendo wakelo bende ng'at motimre nade mwadwaro. Wang' jowi mar Citizen TV kuom thuolo machielo nyiso chia mare kaka TV